Kata koda seche ma stima jathoro lale mano kochakore sa 11 odhiambo nyaka gimoro sa 1 gi nus mano ma midhiambo kuma isewacho kanyo ni en ga peak demand. Ang'o momiyo seche moko wajaneno ka nitiere gino miluongo kanyo kod dho ngere ni power rationing. Ang'o makelo power rationing kata obedo ni seche moko ken seche go mag peak demand kode ma sama joma thoth tiyo kod stima. Wachni mar power rationing to ere kaka inyalo tieki mar mondo mi seche moko jomoko wacho ga ni yawa wan pile ka pile kochakore kata gimoro sa 1 okinyi nyaka gimoro sa 7 waonge kod stima matiende ni otimnegi rationing moro. So power rationing to biro ga kopo ni generating station moro ni piny iloso nikech magi gik ma itimonega maintenance. Koro maintenance timoga 30 days ndalo 30. Koro kao kata example ni geothermal ma all carrier. Geothermal nitiere generator achiel magolo mami megawatts 180. Koro ka megawatts 180 odok piny nikech itimonegi maintenance overhaul, nyaka yud ni regions moko mane power ne dhiye idwoko piny. Koro gitimo rationing niya giyawo breaker madhi kata ka en suswa giyawo for some bang' seche moko matin kaso gimiyo power. Kaso gidhi kendo kuma chielo nyaka dok kendo Machakos giwacho ni jogi osebedo gi power wachako mayo gi power bang' seche moko matin. Koro rationing to biro ga ka nitiere ga generating stations mogo piny molor to lorgi mondo timgi maintenance. Koro mondo mi kik obed gi shida mar rationing no ema nanyisi ni nyaka wa increase our install capacity, nyaka wa increase. Wach mar Adani mar biro manyo power lines ok dhi konyowa. Konyowa en niya ne giwacho ni wadwa manyo 500 billion kata 200 billion kata 100 billion to wadwa gero kambi mar 500 megawatts kata 1 gigawatt mwamedo ang'owa mwamedo grid. Ka wasemedo grid kata Lake Turkana nigi problem ama gitimo overhaul, iyudo ka generating stations modong' nyalo kawo load ma wan godo te. Lakini ka gima pod wan go sani ni generating stations magwa golo mach matin moingo peak demand, anyiso ni power rationing ng'eny to kendo ng'eny nche wan sindo. Sindo to weni koro imiyo gi stima 8 hours seche aboro kende seche 24. Otieno kotieno stima olal to duogo. Koro mago nyisi ni stima ma wan go e Kenya ka wan gi stima matin monigo be ni gima ne CS Wandai focus ni in the next 5 years igni abich mabiro wa increase generating capacity marwa from 3000 ma wantie sani to almost 4000 megawatt hours. Kwa chopo 4000 megawatt hours kata wachopo 4500 megawatt hours adwa nyisi ni Joyce wach mar stima lal e Kenya ka en bro beda past. Tema ni Adani idwa soe transmission ka nikech onge ja Kenya mora mong'eyo wach transmission. Nikech kata dhi madala kacha penjo gi into transmission en ang'o gikia kata mana waya gi ang'o matimore gikia. Koro osoe kacha nikech en the easiest. Ing'eni seche moko jogi berie gino ni gini kwa kete ketrako ka ketrako en ga government institution ma ng'amo ong'e gimotimo onge. Koro inyise ni gini gidhi timo gima kama. Kaso gima gitimo giwacho ni we waneg match for some dweche moko adek kama wasebedo gi problem gi stima. Iyudo ka stima lal. Moko nyalo mana bedo act mar ng'ato. Onyise ni nikech gika bedo control gi thika ma wane gi National Control Center. Ng'ato dhi to switch off breaker matero mach kumoro. Kose tero mach to bedo a national une makuru lande. Kuse lande to wacho ni stima